Oronjane chenro mar buch jopiny wan ket gi wendwa Moses Dhial, Sheila Olang, jalony e weche mag uchumi, to gi Kevin Osido, jalony e weche mag telo. Erokamano uru kuom miyowa secheu. Osido, abiro chako ane kodi. In wasego kodi mbaka ni ndalo mang'eny. Kaka jaga budget wuoyo. Sani koro wacho ni ng'eny counties gi ok tii gi pesa mano onego bed ni gitiyo gi chenro mar dongruok. Counties ma Kaluo kama oting'o Kisumu gi Siaya to kata siling achiel no gitiyo. Ipani ang'o matimore counties gi? Erokamano Trevor, gima timore maduong' kabisa en ni tugo ema mako governors wa moko. Nikech oripo bed ni sama ichamo muma, be kata kapok ichamo muma, makoro imiyi thuolo ni nigo campaign ni dhi bedo governor. Especially sama koro walose tieng' mar adek mar sirikache mag kor gwenge, kata gima oluongo gi dho ngere ni third generation of county governments. Sketch first one in 2013, second 2027, third kuro in 2022. Sani governors oripo bed ni ong'eyo gima devolution oripo bed ni timo ne jopiny. Omiyo ka chopo kama ni development, dongruok mar jopiny ni budget miloso ok inyal tiyo kata gi ndururu. En wich kuot maduong' kabisa, kendo nikech kipime gi sirikache mamoko, particularly mae kama oluongo ni Mount Kenya and Aberdares region, kaka koro mag Kiambu, Nyeri, Embu, Isiolo kadhi malo, tineno ka gin tiere gimoro ma be ginyalo nyiso. Kendo jogo ma ae counties kata obedo ni nitiere challenges kata ng'ikruok mopogore opogore, but nitie gima gineno katimore. Omiyo nitiere wach mar koso bedo gi responsibility e gino moripo bed ni governor tayore gi sirikal te mar county mar mondo gitim. To namba 2 bende king'iyo report ma Controller of Budget nendo ochiwo, en report mar third quarter, ting' ma waluongo ni mar adek, ma cover September, October and November mar higa mar 2025-2026. To ing'iyo ni part of the reason manyalo kelo koso tiyo gi omenda mag dongruok en nikech gima ne sirikal mamalo kelo through Mheshimiwa Mbadi ma iluongo ni EGP, Electronic Government Procurement. Ma samoro bende kano chakre to inyalo neno ka governors ok ne dware, be ok ne gimor kode. Omiyo gino ma waseng'iyo katimore counties en ni EGP no ng'enyne ok oti e yo makare. Omiyo samoro bende affect procurement processes kata yore mag procurement ma counties oripo bed ni tiyo godo. To koro ka pesa ae national government through equitable share kadhi e counties kacha, tido ka Controller of Budget keto negi block, nikech the only passage mag oripo bed ni gintiere godo and through the digital system mine electronic government procurement. Koro king'iyo the budget year mar 2025-2026, nikech EGP no chako tich July 1st. Koro from July 1st no, counties osebedo ka struggle mondo gi adopt a system no, kata training mar ji, capacity building mar officers kata directors mantiere counties be samoro nitiere chandruok. To especially nikech the fourth thing en ni lack of political goodwill mar electronic government procurement system. Kuro ka governor osewacho ni gino werigo, to in kati bed chief officer kati bed director, bende samoro kori feel ni samoro ki push ahinya tinyalo penyi ni to interest mane ma intiere go. But those should not be excuses. Ma sirikache wa particularly ma Kaluo, kuonde ma wasebedo ka wathagre kabisa, ma koro wan gi telo mag counties, oripo bed ni koro governors wa nitiere gi innovation, kendo gintie gi yore mang'eny, for example on source revenue, ma ginyalo yudo godo yuto mopogore opogore mondo gisir godo dongruok e county. Sheila,